Kawasore ni doho otamo kweth siasa ma otelnegi kod Edwin Sifuna ni kik ndik nying mar Linda Mwananchi ka sani oyienegi mana chwalo kwayo mar ndiko nying mar Mwananchi e kinde ma pod iwinjo buchgi ma gichwalo ka gikwedo okang' mar jandik duond buche siasa e pacho ka tamogi ndiko duond burano nimar kweth machielo ne osendiko nying mar Linda Party. Duond bura mar Liberty National Democratic Alliance Party e yo machiek Linda e sechego omako chung' ni gin e weg nying mar Linda mane gisendiko kendo ma chik osepuodho. Jafwambo marwa Otieno Job nigi lerno. En ywagruok mar laro nying Linda, nying ma kweth mar siasa dwaro mondo otigo e yiero mabiro. Kweth motelnegi Edwin Sifuna nyosedhi e doho mar kwedo okang' mar jondik duond buche tamogi tiyo kod nying mar Linda Mwananchi. Wira ni en nying maket kod mano ma osemaki kod kweth machielo maluongore ni Liberty National Democratic Alliance kata Linda Party. E burano ma pod iyalo gi doho, kweth mar Linda Mwananchi koro omi thuolo makojolo mar tiyo gi nying mar Mwananchi kendo ndike kapod idhi nyime kod winj ng'ur margi. Duond bura mar Linda Party to doho miyo thuolo mar dhi nyime kod chenro mag-gi ka burano ibi med winji dwe mar 9 higani. Motelo ne ote ma ogol kod doho odhiamboni, jotend Liberty National Democratic Alliance kata Linda Party kotelnegi kod ogai margi Fenasio Dhuku kod okil margi Gad Aguko ochiwo sigana mar kaka ne gindiko duond burano kendo kwedo chenro ma kweth Edwin Sifuna nigo mar ndiko Linda Mwananchi kaka duond bura. Linda Party, which stands for the Liberty National Democratic Alliance Party, was approved and reserved by the Office of Registrar of Political Parties as on a letter dated 15th November 2024. Ma Registrar of Political Parties nondiko ne jogo mokwerogi ni mondo kik gima kamano timre. Mano e gimomiyo ne wawe bedo gi Linda Ground, sani wadong' mana gi Linda Mwananchi nikech gin gitamore winjo kwer manokwergi godo kata siem mane okwer, osiem godo wang'gi ni mondo giwe tiyo gi wachno endo. Koro gi e sechegi, jo Linda Mwananchi gi kata kobedo ni ging'eyo ni nitiere group machielo mar chama mosebedo kadhi mbele gi process mar registration machiegni rumo, ne gidhi ni gidwa register chama ni to kokwergi ni register Linda Mwananchi ok nyalre, koro sani gidhi e doho. Kata tok duong'o dhood apisi mar duol mandiko duond buche nyadinwoya, pod giketo siniani ni ok gibi dok chien e ng'wech margi mar jiwo duond buchgino, ka giwacho ni Linda Mwananchi osebedo ka ketho duond buchgi kod lwenje manenore e rombe maggi mag siasa, ka gibiro timo nyalo margi mar neno ni gichungo jolar kombe mopogore opogore e kombe duto kumoting'o kom mar tend piny. Chama nitiere gi ng'at mochung' e kom mar ker madwaro kom mar ker. Gima party ni dwaro mogik en rito jopiny to gi loso ngima jopiny. Koro ng'ato ang'ata mopo ni embe pache ni kamano to party oikore mar tiyo godo. Otieno Joab, Ramogi TV, Nairobi.